komiti mar chiro kotelnwa gi Jakom Joshua, magi gik mane wakete mesa ni nyaka timre sama wadwaro permanent solution. One, stima kik kila ng'ato supply e chiro. Two, wandiko barua ne DCC, ofis chiro ndiko barua ne DCC, nyaka mi notice jok modar e chiro. Three, for the first time since 2007 ka chiro toyo chako wang', management mar chiro no yiere ni chiro toyo kore nyager modern. Inyagere modern market. Mondo wageng' gigi te. King'iyo chirni ma modern kata ma jirende magwa, mondo yud ka wang' ni bedo matek. Kech chiro ma modern nigi structures mage, kaki igere, kaki loso gimora amora. To being Toi en open air market, mondo wasik ka wawang' yot. Koro mondo wageng' gigi te. Chiro Toi nyaka bed modern, nyaka gere gi county government bo bed modern. Kawuono ka Raila Amolo Odinga nolimo wa saa 9. To wacho ni nosewuoyo gi governor ni for the first time ka wayie ni chiro bed modern, to governor dhi otim mano. But nyaka chak gi perimeter wall. Toi waonge wall. Kendo kidonjo ng'awinjo bed ni gero wall neko. Onego bed ni gero gi county government, kech Toi ni under county government chakre last year. County government governor naneno ka en mochung' ne county government. Yes. Donge. Yes. Kaneno kochopo to uchwade mana gi kiti. Ang'o matimore kama ng'amojo bed ni chiwo no kony kendo konyo e gero perimeter wall. Kochopo no ka kiti obare kanyo yo moro moko winjo. Ang'o manatimore ko? Mokwongo e wach governor no Law Traders,